Nitie gima lit kabisa mosebedo ka chando chunya pile ka pile. To makuru nyaka wuoe piny karuto roge mag Yaloji Panorando Kleunda Mbata Nyambudo katiel kod kebe nyakwa nene nyombuso kebe mbusi bas ne jaluo leo makuru wada wuo kod jaluo ng'eyo tuwa to ko wuo gi jaluo luo ya but wuo gi jaluo madichuo balo mato chuno kura wuok e moma yes ita ni bed jateko ng'eyo tuwa ng'eyo we know ni nyiwonagi budget yose di malo. The ladies from the lowlands, their budget as rice. To oken hero maru kata hero maru. It's not on the love. No, it's not on the love. And it's not on our love. Yeah. Koro. So, wangiyo ni nyi aterere gi. We know the ladies from Aterere. They take advantage. They've taken advantage. Yeah. Bagi kao pinyo bedo mayom. They have taken the world easy. The other man. Hello, can you manage? Koro. So, wakwaya gi muono. We are now requesting gimuono ba. Inambo. Slowly, yes. Nikoro. Niso. Lokuru pachu pay. Reduce your mind down. Your mind down. To mondo nyatima ya mawoi mawokiluo land. So that a man from Luland, a boy child of so they watch Kiswahili. You will do it. Watch Kiswahili one or the other than watch Kiswahili. Mondo nyatima wokiluo land. Hivi sasa mwanaume kutoka Luland aweze kukutongoza kwa njia. Kwa watch Kiswahili bosini watu do. Otami kwa di Kiswahili. Bene, waje gini dolo de chiel, wawe pondo niko ni. Waweke. Yes, waje gino de chiel to take. De kama choro no kuru tiek baba. Gimote mo wacho jo kanyanam kamora mora maitie. Atwaro biro marach. Sani onge sani kati bedni ininga. Sani wachano ayu. Sani atwara nyalo riyo kodi weche di. Weche di. Ena rus ka in gi pesa or ine gitu ne kendidi diriyo inyalo kawi tiwangi direct Kariako direct or ni ngicho direct inyalo ikicho udu you ini nga udu ini nga gekeso udu ini nga udu